Mogo gai mar obila. Ka wadhi nyime dhi nyime kod ng'anyo mar ndalo 7 e kambi mar sukari ma Sony ka gidwaro mondo piny owacho ochulgi gopegi duto. Jotijegi mane otelnegi kod jalup jagoro maduong' mar riwruok mar jopur ma ong'ere kaka Kenya Sugarcane Farmers and Allied Workers Jared Odhiambo oramo ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka chieng' piny owacho migi chudo magi. Odhiambo wacho ni jotije machon mag kambi mar sukari ma Sony maromo 250 mane ochungi e tich kod tend kambi manyien mar Sony odak matek nikech piny owacho dagi chulogi gopegi. Gigo mosebedo katimre chakre ne kambe gi kaw mondo mi investors. Government nomiyo kembe gi investors ka jotich to pok gichulo pesa gi moro amora. Jatich bandho pesa moromo 12 billion koriwo arrears mapok ochulgi kaachiel gi pesa mane onego chulgi mane onego bed ni ichulogi ka giwuok. And sama wachung' kani nitie jotich mokalo 200 mane ok onwang'o thuolo mondo odhi mbele gi tich. Jotijgi chakre dwe mar 10 nyaka kawuono onge gima osechulgi. Nyithindo gin gi udi, mon osewe moko, nyithindo moko koro lokre chokora, nokwanyo chuma eka giduog e ot mondo okele gimoro minyalo cham.